Apenji imedo kata mana speed mane yo ni irido rie got kidhi piny e bwaure kami got achiel ok emitweny seche kama apenji ta apiko be mor ti ikwera ni weya wadhi chop an gi twede be so ema hawo abro mai woche to wachna mandala Okiluonge kata weita yawa manya kana chak nyisi tangu wabitu malich kama smart kama to kata mana na madam na sisi to amori wadhi kamilongo ne picnic ichamo ilongo nango cha ai madam to igo rino mai etokana ma ok mi usia mai luongo ne stopo kana mo kwa chopo wakaneno kata ka wachopo diri demi hina no kaka lemon kanan ogo nyal ka ai don no ka amake ilunge hani lunge ne an ka rejas man mai luongo na mai luongo ne antelope ma crocodile hindo bende higo confuse amado telo ma to hina no mai mato onyi iluongo ne nya eno ogo gi mato onyang ne jogi ma hina no omagi to joma no to ipi kan biro kana koro ne giduogo matin magoro oket gi ka ne githo nikech ne gionge yie mar mos koro ema no miyo ne githo ne gimakore mang'eny koro ineno to mai te okapu mane omkati manodong' inyalo paro ka ni Yesu nopidho ji ne milion 60 nen milion 60 koso ne 50 koro omkati mano odong' nokel ka rech mane gicham rech to ing'e nani Abraham no odhi gi rech dala gi odhi opogo jogweng' ano ok daka wundi anang'isi na airi to and fro mano od gine oda aluru mane Joseph ne koro no oting'o ga aluru ne Yesu chieng' mane dhi chwade hiero man ere gimeti hiera ne thuol aneno thuol mae to koro to mae tok rech mane muonyo Yona ne waduogo baro iye to golo Yona kasto mae mane koro noloso nego Yesu akala Toma bas
mai koro oko mai dhi tuom mai tuom go ochak e ora makanan ka Koro wadhi madho chak? Tudo ma ang'ito ni mapiny machacha chako pong'o ene dhok dhi to chung dhok makanan dhi to chung e kor got to kinyiedho gi kuno to ridore ka ore Gik moko ng'eny ka? ing'eyo kamano Yesu ok mielne kamano Yesu magi mama awaketo go ikruok chieng' ma Yesu duogo kobiro kawo ji ok anan to omagi mudhi twe Thuol ng'eny ka ma Adam ineno to mai koro ng'eni Yesu ok dhi gi aora madho chak koro mai ibiro tudne pipe no kowuok e aora kadhi nyaka kuma entie emomiyo to wakelo mae wan joma to oriek Koro kane po wachopo to okanan kae no en gi stop iluongo nang'o kumichung'e mokwongo to gibiro to okanan iluongo stop off to an akoni koni Nyakala mai koro mai ne akad ng'ane mano ndo Judas ba Judas ng'eni kanyo dhi dere to akala ni noluwa Nodere, ng'ama nodere? Judas Emidana ma Ritmo pok ichudo. Bini udonjo ka to pok ichudo. Problem ni ichudo to ging'eni to gik maneno kanyo to ging'eny ging'eny. iluongo ni there are many things. Leo ko bini chulo 500 shillings pok ichulo. Kono bini chule sani kapok iwuok. Kano kusiwuok kata bini onego ichudo. An ng'ama iluongo ni ng'ama incredible kendo an ng'ama tangible anyalo confuse nyaka gi pesa confuse wasani wakech bini pesa gi dini dwaro gi sani organization dwaro ing'e gima otimore oka wuotho maber to iwinjo to anyalo mito na namba mar kipande na namba katigo kae bini mako moro ma very confidential maga namba go katigo wachinye yima bordo ko bini namba okwakaw kae koro menga pesa no kisemia pesa nendo to konya weidhe ta apenyo mera to bing'e who I am okang'e dongi bima kae okang'e omera to kijana king'eyo kuma hai nyaka ti agal to habiro manya kwarwaya iwinjo osiepa wang'ere chakre chon nyaka nabi ikaendi chaya an okang'ei ibiro maka nendo okang'ei koro chula pesa ni alafu awe idhi tamba dhi matija apinyi to opuonji tich nade to ko 500 be giminyalo embarrass ne customer bwana chula bas ka 500 ka embarrassment ingeni how many people how do I influence mondo bika amno kada ng'eyo ka ji mang'anyo sibire in fact adwa kelo ni proposal moro proposal no ba chula pesa no koro proposal no miyo nendo broni ni bang'e winjo koro pesa ne miyom iseomo to tieke mera we tu odabro ta liok oking'eya nyako cha momiyo na bina asara kodi winjo wekike helo na wi winjo obing'ini inyalo donjo iye kaka iwuon nendo asedonjo nyaka oko kate tabodok Misri bing'ini nyalo donjo iye mera kiki ikelna wi matek winjo ada baby samara jony matek pana owe jony kawuono kamaya ang'o jony belis kama di mondo ng'ato kelna pesa koso ng'ato kelna
Ai. Kawuono keli wuoch made beche ya. Sindi donjo kasari ma apo makaneni batani. Koro iyuagri mang'eny akidendi rami. Uchame marama kati ngena George kawuono ngina pale kuma ngado kelna pesa, ngado kelna gimora chamo. To kane. Okidhi hospital. Okidhi hospital. Hospital? Hospital kendo? Ai tuango motegno. Tich ang'ega Sindi. Ai. Tich ang'eyo. Ai na ng'eyo mara mani gine ti ndalari to chot. Ana neni ma wo mani wo mna gine ne kao nyathi cha. Taxi ko giwach nyathi kendo. Ano ka ng'eyo kare duoko nitie gimomiyo duoko nyathino kare. Ai. An manyo nyathino utamagana duoke ot kamana ko gole. Nyathino chiemo. Bas, okine. Kare mae momiyo niwe nyathini Sindi. An weche moko magine otama. Mama niketo gimoro dhogi. Omiya. Magi nyathino kama. Taonge problem. An tije matimo ni yudo gima nyathino chamo. Abiro uso ne ng'ato ka koro pong' en jegni madhi auchiel abiriyo aboro kanyo. Abiro uso ne ng'ato pesa mang'eny malich. Mano kata mogolo pesa nikech mano koro nyako nyala osende kadhi neno. Mano podi yua kanyo to yo. Sindi to rwakruok gi maler kama kina rwakri kama nyaka bedi gi plan moro. Ang'acha andi fundi ma iba an gi plan mane. Sindi gwen ka tinde uyoro. Wayoro na. Ugo left right center and. Kanyo kenda oge kanyo nikech inubira paro mabor. Ibo mi paro mabor. Do in dichwo pok ni gine asindi mana chieng' jana gine ne koro. Iwacho maber ni gine ne asindi ani saburo wuotho ga. Mineno ni. Joshua odhi kana. Joshua no kadho karaka. Ma in fact Joshua wachne Monica to ne otama twang'o nikech usi mitwang'e go wuok ma China. Koro no katwang'o. Koro akone ikaw mar customer idhi go kane China. To kichopo ok China wiya Kanan bas. Yana nyinge go samo gwenya China gi jo Kanan do chalre jo Kanan moko kwere. Koro mane confuse aka. Amiye wache customer ne thiyo. To kiduogo omiya promises adek motegno. Odwa gero na stall ma mine bet koni. Ing'eyo gima timore? Ok ang'eyo. Kale dhod no ok apani Joshua odhi. Nikech aduogo dhod kata ng'ama gona dhod. Tawinjo maduong' mono. Joshua koko biro ka pok obudho. Taneno kidonjo. Joshua biro modwaro wuoche ne nan go ka. To wuoche ne no kuma na akete akia. Akaw mana wuoche customer mamiye go e sima. No wacho no odhi Kanan. Awe modhi. Dangi wacho ni jaki neno Joshua winjo ka Joshua fole. Ok nene. Awinjo ka ng'ato fole ot kanyo. MC mangima di wach ni fole ot. To wacho na ni dhi Kanan. Sindi moko wache aduogo mina nyango tamre kata duogo. Moko wache maber Sindi. Tango bed na. Tango bed na Sindi yua. Awinjane. Hello? Hey. Ang'o? Ni japiko. Namba te aneno namba ma Joshua. Namba ma Joshua aneno ka. Oyudo accident. Japike motho koso ng'amo ting'e apiko koso joma ne nie mitoka. Japiko. Gi ng'ama oting'o. Ng'amo oting'o rwakore nade? Wuoche marateng'. Man gi ring moro e wiye kama gine ne machalo ring machalo tega e wiye kama. Omena ng'ad simbi no. Ng'ano to ya to ng'ani to gi wuoche makasa. Ni wuoche konchielo dhi ng'ato nigogo. Mayo. Sindi Joshua makoro koya kani. Ni Joshua dhi orumo gapiko moting'e gi mitoka ni Joshua to. Joshua is no more. Joshua to. To koka gi malit na Sindi. Matoka dwa wuondi. Joshua to gi wuoche mar customer. Wuoche mar customer diere makao ma mi ni wuoth go dhi duogi to kiduogo ni los na pi. Joshua to ngi matagi ler na wajo na ran gi Joshua. Sindi. Lielo kotimore ka Sindi. Lielo timore ka motimore. Ya. Sindi adhi kelo ji mang'eny bedo kae. Gimitim dhi tel aluwi mondo wang'e ne wach mar ji. Koro adonga leo ni. Okawe lwelo ka ji. Ko ng'adhi konya.
An wuoche maywago. Wuoche customer. Abro mna ywago ng'ano ka seyudo wuoche. Wach moro nika. An wacho tama. Wuoche. Ok danga an wach wuoche. Iwinjo customer akaw wuoche na ma miyo jaodi ni digo wuoth. An idhi nega gi customer, ok adwa wach mang'eny. Okay, we wach ni. Okupimna wach moriere. Joshua olingo lewe. Ok kiwinji? Wuoche madwaro to tho gi wuoche ma otho gi wuoche ma customer. Joshua. Joshua. Otho Joshua to na. Ama koni dakika mana wacho ni ne ok awuondi. Ang'o yowi? Ang'o yiwa? An gine mar Joshua ni obwoga, to obwoga nya wuoche madwaro customer. Ang'o motimo? Asepimo. Tek manade. Odonja de jaon point. Wacho wach mane? Ng'amu wuoyo? Awinjo ni wacho wach mane mokika go kaidi. Wach tiek na wach. Joshua emawewa. Ai, kaka nadware kaka timore. Gidi kaka nadware kaka timore. Gino nene lela. Laptop chodongna. TV kora de bana neno dala kai. Gino ne ati neno kai. Kamano ka ngeni Joshua. Omiyo gikma ko dongna dala ni te. Oneno nene lela. Koro miyo. We jwa ne bi. Wewe abu kaka tini. Awa bi kaka tini. Wawinj watino, emiyo kora nyama duongo. Wawinj iwacho nango. Ana biro mana pes chama more ma kelo ni madani kae rita de. Mane masamo ywak ni video je. No pes chama ma kelo kae ko siwinjo adwa na nuni wach didi. En wach achiel mok anuo. Kelo pes chama kendo ko adona soye adhiot. Ng'ane cheja. Onge wacho mera. Kat benini kaka menide gi chi Joshua ka. Ema mi wuki ywak ga magalagala no. Have evidence. Have evidence. Will bara chiel kende. Sende winjo. Yaw Joshua. Ana fudi wuoche ing'eya maber. To motimore ni wagoye mos. Wach maduong' we wuoyo sama wuoyo komondi. Kanyo to wagoye mos kata kigo mos ambe nyaka go mos baba. Chenro ni mbele ka emo mino ka wachokore mondo wawach ari adek. Manta dier. Nyathi wani koro nigi lit moro ka. Lit ni dhod chunye ma owinjore nyaka koro yud ng'ama jaocho. Weche go wadwa donje. Emo wadwa los wach ni mondo ng'at moko dhi taye ni. Taye makata ka koro Joshua biro ka ko Joshua nie gimoro. To koro ng'ato hoje kendo ok ni bara kaka ok kaki wacho no. Ng'eni ya sani en gi kihondko ka achiel gi kibaji. Ana fundi wuoche ane masebedo ka konyo mama ni. Ana fundi law ma twang'o lewni ini dwa di wuoth duk wuoche anyalo wuotho go ma onge tiende. Onge tabu mago to magi ok anyal wuotho duk mago to magi. Ana wacho mana kony ma konyo go mama ni. Ane ma anyalo twang'o law ma kota ko wuotho go to ipenjo ok ni maje to otwang' ng'enga. Mano to mari mu wuotho go. Ana ng'iyo kaka ncha konyo ot. Ana wuone mano golo do makai goro achiel. Kamiyo mama ni. Benje ata setibang'o. An pok alandi. An moko gadak Cinderella ngamini anani mjore rito mama ni. Lakini to ne ber kirite ne kata nche ko riembe ka gi Joshua. Dogido ge kanyo. Ng'ad gi kanyo. Ai, wengo ko wacho mbolo selwar kuoma. Gimwalaro kodi onge. Ape. Yani no, Joshua ni no miso uno de tomo miyo koro ularo. Oje ko Joshua seto. Ya mama Joshua seto. Ana wuone momiya simu. Ana makelo ni message dala ka. Ng'ani punda ni ne okokelo message ka. Punda ni onge ka. Ini ke kumwayude message. Koro moko go iti mang'od Joshua. Kapunda. Iti mang'od Joshua. I would that ko yer kama area miluonga ni. Iwinjo ja Joshua. Itemo gadho dhogi ni luonga ni punda. Ombulu lor kuomi tim Nyiero. Anto ka un gi Cinderella ng'eni wan namba soromo. Ana biro dak kenda. Kendi nango ya. Ana biro dak kenda. Nuogi dhogi machiegni gi umi kendo. Fundi ema ok idwar. Fundi ng'ama noyudo odni ema wawego to wachak wuoth wadhi nikech koro onge rieko. Jalao nyalo twang'o lao lakini wuoche no ngado jalo wuotho kata gitiende. Kata kadhi ok athed kata kala wawuotho go. Kwani chuno nyaka dwarwa ka mama duok nodumba nikech obe ok ochuna koro. Oduma goro kona achiel. Odwoki. En siling 50. Yie ni fundi wuoche makonyi nikech fundi wuoche ne manitie. Onge ndi. Wuoi morango. Bana kolar wachi bana gimolaro ka onge. Werumo koda wach. Kara konya uru te kudwa nukonya. Mama dwa ni mondo ok kony ji tebe.
Ka ibedo be Bana ini wuok kaka. wang jowicha. Ineno mana ngata chiel. Bana bana Ni wante man to kendo kanyo to wapogore paro, kanyo to adagi. Kanyo to kendo ka apegora kodu mabor. Abor kodu mabor. Cinderella di bet ko mama di duko gi koni. Ung'e ni an gi lek sei dhod chunya ka. Uto neno ka un gumo. Lek to intie gi dhod chunya. Bana gima nyalo. Ka unge gumo nyalo wacho mu iluonga muketa piny kae. To we ura dhi oda. Lingane. Awadwa ni mondo mi. Omera ling sama wuoyo. Asaling. Hey. In ngeni kelo gigi. An mo message donjo ka ni Joshua onge. An makelo message ma miyo Cinderella message. Karinga biro nyaka dala ka an makelo wach ne jaod Joshua. An masibedo ka konye. An masibedo ka konyo mamani. Omiyo in chung mal yaka. Ikonye nyaka. Chung mal. Ikwanya ka. Awacho ni chung mal yaka. Ka in biro kwanya ka mamani chumbi ka erito ni. Fundi. Awe jogi neket. Amalo bwana. Awacho ni amalo bwana.